Jaduogo mago bila mapachoka mabende nodhi nyayo kwe e piny mano mar Haiti. Chieng' tich ariyo mano mar jumane obila 230 noduogo kowuok e piny Haiti. Padne gikawo thuolo mano mar jumbe 18. Wacho ni higa achiel gi nus ka gisebedo ka ginyayo kwe e piny mano mar Haiti. To gima mako dhok en ni obila 217 chieng' wuok tich onogono mano mar jumane obila 217 nowuok e pachoka kadhi e piny Haiti. To ndege manotero gi cha emano duogo gi obila mamoko 230 kuomgi mabende koro noduogo e pachoka nyakwarom Gajwang' ka bende ginyiso mor margi mar duogo e pachoka bang' thuolo mar dweche 18 ka ginyayo kwe e piny no mano mar Haiti. Gima mako dhok bende en kaluwore koda obila 3 mabende nolalo ngimagi. Jowetegi noduogo gi mor, familia margi norwakogi, to familia 3 to bende koro ang'eni nitiere koda kuyo makoni kod kocha. Aparo ni Matinde walusane kotende kod obila 230 manoduogo kowuok e piny Haiti nonjo kogai mar obila oduche manyoro Douglas Kanja. Nocho ni mana oduogo gi mahikegi gin 50 gi wiye ibro bede ka ihidho ngas imedo gi ranks kalure koda lemo mabende gimako. Kamano. Wang'eyo kaka tij obila en tiyo ne piny kendo sama negikawo oath negikawo ni gibiro rito piny. To kane otergi oko, nokotergi assignment manomigi ne nitie gi duration manonego bed ni kawo. Kendo wang'eyo maber ni sama ne gidhi nekech nying maber ma Kenya osebedo goro e rito kwe ei piny to gi pinje mamoko. Wang'eyo kaka jarita kwe magwa osedhi e pinje mantie gi tulo machalo kaka Namibia, gisedhi e pinje maoko kendo gisetiyo tich maber. Emomiyo piny ne nigi interest momiyo ne wadhi Haiti mondo warit kwe, wakel kwe, kata rito kwe, kelo kwe kama ne kwe onge. Kendo obila go osetiyo tich maber ma kata nyoro kanyo gidonjo waneno ni koro pincha koro nyalo ran, nyithindo nyalo dok e skul kendo nyalo timo kata penj, ohala nyalo dhi mbele. Ma emomiyo kane stam mar service mag jogi bende onego bed ni gibiro before sani ginenyogi extend matin. Kendo another group bende chak dhi matini tich pok orumo to service mag sechiwo nenore ratiro ni at least Haiti kata osebedo unstable to nyalo pick nikech tich maber ma jo obila mago tiyo. To en lit ne jogo mane obila dek mane anyuola gi ok orwako nikech nyogi wito ngimagi. To ka jalweny ka dhi e lweny training school magidhieno nitie wer moro minyiso giga ni katho e lweny tinyis mamawa ni an ema nabere mogik. Matin jo ji adek manonindo ka kare gin ema ne gibere mogik, to koro awe marach ni nyogi nindo to gikelo luor kendo pride ne pinywa ni gitiyo tich maber. Kata posthumously ginyalo bedo honored kendo sirkal onego par familia gi mana kaka paro familia mamoko gi. Tadira makende jatend migawo mochung' weche mago mag arita kwe Kipchumba Murkomen bende norwako gi yo makare, waneno kanyo